En mor mara ni pod ikete Ramogi TV machiegni weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Ji adek owito ngimagi e monj makoch manotimore e tesend obila ma Wargadude County ma Mandera. Ariyo kuomgi gin apisa mag obila mane tiyo e tesend obilano, kama chielo en japuonj. Monjno notimore ka saa 7 motieno ma piny orugodo kawuono kichich ni en bad kweth njore mar Al-Shabab. Jonjore nowang'o gach obila kendo ketho masinde mag tudruok e alworano. Apedha timore ne jonjorego kendo wabiro medo leroni mathoth kaka chenro ma kamano dhi nyime. Jatend migawo mar jolweny Aden Duale osingo ni sirikand Kenya Kwanza rido chenro ma kedo kod njore moserocho kwe kod dongruok ahinya te gwenge ma nyandwat ma ugwe. Duale ne loso e kinde manotimo limbe Wajia, kama nogolo siem mager ne kweth njore mar Al-Shabab moseyudo ka monjo oganda jo Kenya kod apisa mag arita. Hapa DIF kuna vijana wengi ambaye hawana kazi, wafanya biashara wengi ambaye wamepoteza biashara yao kwa sababu ya kufungwa kwa mpaka baina ya Somalia na Kenya. Hii mpaka ni muhimu sana katika kufungua uchumi wa DIF pamoja na kaunti nzima ya Wajia na mkoa wetu kwa jumla. Ndio tunawasihi inshallah ikifika wakati wa kufunguliwa kwa mipaka, tunataka DIF iwe nambari ya kwanza inshallah. Tumeanza vita dhidi ya Al-Shabab, and we are not hiding. The Kenyan Defence Forces have a constitutional obligation to protect lives and property and the sovereignty and territorial integrity of the Republic of Kenya. And we will fight Al-Shabaab along our borders. We will fight and take the war to them in Somalia, because even in Somalia, Kenya is an anchor state. It has a moral responsibility to bring peace and security along the countries of the Horn of Africa. So I am sure I am talking to the leadership of Al-Shabaab, wherever they are. Prepare yourself. We will use our land forces, we will use our air force, we will use our navy, we will use our special forces to hunt you down. Jatend migawo mar arita Ngire Kithure Kindiki ogolo siem mager ne joma siko sia tulo e tong' ma Transmara, kowacho ni obila oikore mar kedo kod jomaundu mosemayo oganda mathoth kwe. Olero ni achije 42 osemaki e alwora kod tulo moserocho kwe e tong' ma Transmara. Jatend migawo no osingo tudruok makare kind apisa mag arita mar duoko kwe e alworano. Kindiki ne loso e kinde manoyawo ayanga tesend obila ma Majoni e alwora ma Ngarao e Nokosan kaka yo mar bero arita e gwengego. Gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o otayo romo e kinde jotelo ka gitwak e wi yore mag duoko kwe e tong' ma Sondu. Romo no luwo tulo manyomuoch tich adek gotieno e tong'no, ka oganda moko noyudo hinyruok kama ne gwandruok omuoch e kind dhoudi ariyo modak e kiewo mag kauntis ma Kericho gi Kisumu. Duol mochung' ne riwo wi oganda pachoka NCIC okwedo monj ma kamano. As a person coming from that area, I know that the security are dealing and governor is dealing already. We want to ask the leadership of the county of Kericho to emulate what Governor Nyong'o has done today and call their people to order. There is completely no need why we should kill each other because we have lived peacefully in the past. It's not only talks that's going to stop the deaths that are occurring in these skirmishes. We need action. We need the killings to stop. Beyond those meetings, those killings must stop. We've seen who the victims are and what they died of. Shots from poisonous arrows. And that directly indicates which side is the aggressor. Our lives matter, and we do not want to see any more of our people dying. Nyiwa kwagi
ni mondo gibet piny mane ginyisa ni gisechako bet piny kendo ne giluongo jotelo mag siasa kaka Lumo Bwade gi magilosogo magiwinjore ni kudo kuyo onego bediro kuom hawi marach kata kamago nyose dhi nyime to pod thagruok odhi nyime ma jowa mang'eny chiegni jauchiel mochuoga sere moko sekel Jaramogi Oginga Odinga teaching a referral hospital kae kendo kaka kendo biro dok kuro manda ne are gima dhi nyime omiyo wakwayo sirikal maduong' ni ok ber ka ng'ato matiyo na rita kwe owe position achiel aming'a ahinya samano ineno ni koro en gi gombo moko ma ok oluwre gi tije. Duol mochung' ne riwo wi oganda jo Kenya e pacho ka NCIC okwedo tulo lal mar ngima hinyruok oganda kod kethruok mar mwandu kamago moko kuom midhiero magitudo gi ng'anyo manoluongi kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance. NCIC jiwo ni jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga mondo donji e twak kaka yor duoko kwe kod achiel mar oganda e pacho ka. Ne giwanyiso luoro ni ng'anyo nyalo medo lwenje e pacho ka e kind dhoudi ka gisiemo tulo manyiche nomuoch e tong' Masondu. The Finance Act 2023 is currently before court. We therefore call on every interested party to give the court an opportunity to settle this matter amicably as we have done before on other issues. We also urge the President of the Republic of Kenya, His Excellency, Dr. William Samoei Ruto, and the Azimio Principal, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, to reconsider dialogue in addressing the issues ailing the country. We urge them to reactivate and expand the bipartisan parliamentary committee to address all these issues. We are also calling on all demonstrators to exercise tolerance and picket peacefully. We are quite disheartened to see young people provoking the law enforcers as well as destroying property worth billions. We cannot allow further destruction, and therefore we urge the political leaders and opinion shapers to tame their followers. Katika upelelezi wetu ile tumeanzisha imebanika wazi kuna wale wanasiasa ambaye walichangia pesa wakahami vijana na mishale wakaenda kachochea na maisha poteke. So kuna uchunguzi ambao tunafanya saa hii na tukimaliza wale ambao wamehusika, viongozi waliohusika, wanasiasa waliohusika watashtakiwa. Kienda hata kule nyumbani ama katika mitaa mbalimbali unasikia wale wa vijana, wale wa mama, wengi wazee wanasema kwamba wanao wachochea ni viongozi na pia ni wanasiasa. So tunaambia wanasiasa waachane na mambo ya kuchochea wakati wako katika mikutano yao. Jatend migao masomo Ezekiel Machogu otimo limbe skul primar mar Kihumbuini mayudore Kangemi e kaunti ma Nairobi. Limbe Machogu luwo hinyruok jopuonjre moko 42 manoyudore kamarach kane owiti iro malungo wang'e skulno e kinde ng'anyo ma tich adek jumani. Jopuonjre kod jopuonj mar sikul primar ma Kimbuini pod ni kod buo kod lit kaluwore kod iro malungo wang' manoba e sikulno kod koko mar jong'anyo. We are really sorry for what happened, but we have taken measures, and as I said, we will be very cautious, very observant, and very vigilant to ensure that this particular thing does not occur in any one of our schools, even near our hospitals. This is something that is not supposed to happen anywhere. And we are making an appeal to our brothers and sisters who are organizing this to desist from this kind of behavior, because really whatever issues we have, we can be able to resolve the issues in a much more amicable manner than resorting into maandamano, because you can see the kind of damage it can do. Riwruok mochung' ne chenro mag nyithindo e piny mangima UNICEF onyiso luoro e wi arita mag nyithindo Kenya kaluwore kod ng'anyo mosebedo ka muocho tulo. UNICEF olero ni ng'anyo manotimore Nairobi kod bombe mamoko nonyuolo tulo manokelo midhiero ne nyithindo mang'eny ahinya to manowuok kadhi e skunde gi chieng' tich adek jumani.
Nyithindo moko noyudore kama rach e kind jong'anyo kod obila, ka moko kuomgi noyudo hinyruok kaluwore ni iro malungo wang' nobago wuodhino. Riwruok mar UNICEF dwaro ni jokanyo mondo ne ni gimiyo nyithindo arita makare e kinde ng'anyo ma kamago. UNICEF bende luwo ni ng'anyono ok onego chung chenro mag dongruok mag nyithindo kaka somo koda tugo. Jotelo mag ODM e kaunti ma Homa Bay oyango ni ok gibi dhi e nyasi mar rwako pacho jagoro e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. Nyasi no ibiro dhial kod jatend piny Kenya William Ruto e gweng' ma Kanyipir e kaunti ma Homa Bay odiechieng' ma kiny. Jo ODM goto ramo ni kiny gidhi Kisumo mar manyo yor kwe e tong' ma Sondu gi Kericho. That's a private visit. A friend visiting a friend's home is nothing of concern to us. So, sani wadija inya. Kech kiny wan Kisumu East. Giruodhwa ma motelonwa. President mana ongondo wiro gochone. President yangu yule nilimpigia kura. Kawa siti korale no. Obiro Sondu. Mondo onona ne gima timore kanyo. Kech mago joge. Chenro ma jiwo nweng'o mar joriemb apiko kata boda obagi gi kambi Royal Media Services kokalo kuom nyakalondo mar Ramogi FM e boma ma Bondo. Chenro ma kamano moywayo joriemb apiko mathoth mawuok e kaunti ma Siaya. Jo apiko go noyudo puonj e wi ohala kod kungo, rito chike mag ndara kod rito ler. Mano bende nomiyo redio mar Roma chingi jowinjo magi ka jolendo mag Ramogi FM Victor Juma, Rafael Kasuku gi Min Jaki ne joyuore romono. Josilwero mamoko kaka Kenya Urban People's Association kata Kupa kod Bama Hospital bende nochopo e nyasi makamano. Yes. Mago e paro mawanago udhuro. Kendo gin joma ler makata kibir kiwinjo ka abro chato wikase profile. Don't say, special property enjoy Ramogi FM Victoria. Now, Radio Ramogi, Karuchinjano. For men, Lokoche, the Senate, the Sudan, thank you. Asante sana Marisela Chungona bila nchini kwa ndio makara nyinga kasukuru felize. Ngani kwa hiyo mara sio sindonizi ni kwa Ramogi radio. Thank you radio Ramogi. E weche tuke ni tim mar Kenya ma jogo adhong' mantiere